manengo ne ni piny ne jopur bang' yudo mwandugo mosebedo ka ichwale counties mopogore opogore. Gavana ma Siaya James Orengo norwako mbolea maromo tan 114 kod kodhi mar oduma maromo tan 81 ma igeto godo komo puothe eka 228 e kaunti no. Kaunti ma Siaya koro wacho ni siling milion 39 ogol mondo osir chenro mar kedo kod koro jiwo jopur bendo mondo ne ni oti kodgi e yo makare. Ok nyal bedo gi teko mar kelo dongruok kata timo tije manyalo kelo dongruok. Oganda man kech ochak kuonde moganda nyalo dhi. Omiyo ana kwayo jothurwa waheruru pur to koro wakelo tingni mag chuma matiyo. Omiyo jalego tatien. Adwaro ni waduto nyaka jo Siaya watemuru jomohero pur mondo wabed gi chiemo gimiluongo no food security. Sani wasekelo kodhi kodhi gichiwore moloyo jomotiyo gi tingni wamiyo kodhi, joma bende nyalo nyisowa kuonde ma gipuro wamiyo kodhi, to modong' to wabro neno kaka ng'ato ka ng'ato kuonde manyalore be nyalo yudo kodhi. Wadwaro ni wa monitor tich mwatimo anda nyalore administration ni wach mar subsidy. Wabo gombo mondo wa track nu jopur ma wapuro gi tingni wa mag county. Ae wadhi mbele bwa miyo gi kodhi ma wachiwo nono ma certified ni. Ae fertilizer mbolea be kubiro wamiyo gi. Watimo follow up nu gi yuto mar production mar oduma machal nade kwa pimo kod kaka nyocha gi yudo. To is against that report ema wabo neno ka tich mwatimo ni jo Siaya kod